dhogi mit ka mara koro ikwayo ka untiere kaunti ma Migori ni mondo ng'i leru kendo kuonde ma uchieme genga paya bende mi uchungi mondo mi ogat landruok ma tuono mar nyaldiema kaunti ma Migori. Ka odhi e kaunti ma Siaya, Gavana ma Siaya James Orengo oseyo obila kuom nyiso jodolo moko mondo ondik dhogi ni mar negi rwako jasiasa Jimmy Wanjigi kuondegi mag lamo Jumapil mokalo. Wacho ni ne gin kanyakla e lamono kanyakla kod jaod bura ma kaunti no Christine Mbaka kowacho ni oyiene ng'ato ang'ata lemo kamoro amora ma odwaro e kinde mag piny Kenya kuonde mag timo lamo piny mar Kenya maonge kwede, mondo bende onyiso obila mondo oluw chike mag piny e kinde duto mag timo tijegi ma ok luwo weche mag jotendgi. Kata kamano, komanda mar obila ma Siaya Cleti Kimaiyo to oseyo wechego. Kandicha doge jokudhi mara ina nijika ama ukwe kama mpaka ni daktari kanda lokinya temuno kwa luo ma bishop wesonga ni kane wuon marotho wasonga sijeyo no wabiro yiko wasonga sijeyo ka togol mamo tamo Ramogi no close to tamo achenga neko no close to tamo Orengo no close mijo game no hayo gul mama kaneno uwe koro jamono kero gul mama go na no ka kuro biro owitgi oko to jomanyen koro don omiyo ng'ama wuotho gol mama koso yieri kaka jatelo kaka Orengo kaka oyierani ana wuotho kuom jopiny okadwa ni ng'at moro rita. The police usually go there to maintain law and order and to preserve the peace, and also if there are any criminal activity, they are there to investigate that crime which happens or may happen. And also they are there to collect criminal intelligence. We have been covering functions from all leaders within the country. If there is any person or a PS or a CS comes to Siaya County for a certain function, the police must cover. Ji maloyo 200 mende yudo thieth e osiptal